nikech ok en odiochieng' mane ok wapar. Ere ng'ama nong'e ni nwanyalo chamo waru gi mchele? Ere ng'ama nong'e ni wanyalo madho chai? Ere ng'ama nong'e ni wanyalo bedo e kom? To ok mana teko mar Nyasaye. Ok wago ni amin. Bas ma iluongo ni Omondi apani kimenyo iye kanyo ibiro neno omuocho nyaka yelo ma yelo kodonjo wahit. Mano Omondi gimoro gulo piny yore kendo piny galagala. Piny omoko piny tung' mosuo ma iluongo ni Lwanda Focus Boda Boda Youth Group. Wajo Lwanda makata king'iyo wa Lwanda en gima tek king'iyo kata tat wiwa tek ka Lwanda. Kendo apani kinena gido tinyalo ni ma Lwanda magwar. Lakini an Lwanda. Bas wakaw thuolo machalo kama wago erokamano kendo kata kok wakono Nyasaye gima noningo watim nikech ing'e ni chako to noningore beni